nyime ni jatend jopiny kata jatend jotij piny owacho Felix Koskei osingo mar golo achudhe moko kata mar golo achudhe mogo tach e duol ma KEBS mowacho ni osemiyo mwandu mabandia odonjo e chiro ma pacho ka. Owacho ni apisa moko e duol no keto mibadhi mbele mamedo ketho nying Kenya. Jailieta nigi mathoth. Tok gima neno ni iluoko od KEMSA odiochieng' manyoro kuma ne oland ni jotije 200 idhi riemb e tich. Jatend jotije piny owacho Felix Koskei kawuono ochope duol mar KEBS kama osinge tika achudhe mogo tach kanyo kendo nyayo mibadhi. The country's frontline infantry that is mandated to protect us, the Kenyan citizens, from substandard and prohibited products or goods that are of questionable quality is itself so highly compromised as to cause grave harm to our health and safety. Iromo mano bedo godo gi jotije duol no, Koskei oywago chal marach mag mwandu ma duol no podho kochiwo ranyisi masukari manigi kwiri mane oidore e dukni ma pacho ka. The recent reported incidences, including the irregular and criminal release of condemned sugar to the public through the compromise of public officials, including KEBS staff, is apparent. It not only reflects on how our moral standards are fallen as a people, or our illegal money pursuits reign supreme over basic dignity and humanity. Omedo ni nying KEBS medo kethore kalwere kod mibadhi gino mabiro mono gi PM kod pinje mamoko. In supporting the government's industrialization and manufacturing objectives, our efforts have instead been diverted to managing Kenya's global reputation as a bastion of standards, metrology and conformity assessment. Koskei omedo siemo apisas mag piny owacho matimo timbe mibadhi ni ng'ato ka ng'ato biro ting'o osike kende owuon. And we are saying no one has to intervene for corruption to be perpetrated. No calls from above, no sacred cows, no one will be spared, but those who will do right, who will perform their duties according to the law. Omedo ni kaka piny owacho oketo maino e tieko weche mibadhi, pod gintiere kod paro mariwo bede migepe makedo gi mibadhi mar medo jiwo lweny ewi mibadhi. It is on this basis that I have begun engaging our critical anti-corruption and good governance actors with a view to crystallizing the anti-corruption agenda into realistic and practical actions. En lweny ma piny owacho temo timo e migepe kod duol mopogore mag piny owacho. Gima odong' neno ka bende mae dhi kelo lokruok e ngima jo Kenya kendo duoko chien weche mibadhi pacho ka. Jailieta, Ramogi TV.